Odonjo weche mag tuke ni tuke adhula lig maduong' ma pacho ka ochopo e akere keke ka timbe odong' mana gi tuke auchiel to ligno rumo. Nyaka sani Gor Mahia omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe ka Nzoia pod yulo e thuolo mar 18 kendo onyalo dok e lum. James Opondo nigi ler mar wachni. Lek Gor Mahia kawo okombe mar adhula lig maduong' pacho ka nyadi 21 nenore bang' loyo klab mar Murang'a Seal gonde 3-1 chieng' ngeso ka loch chwalo Kogalo nyaka points 60. Kogalo mitayo gi kocha Jonathan McKinstry biro mana manyo points 9 mondo gilo lig ka loch margi biro miyogi thuolo mar ting'o nying Kenya e tuke mag CAF. Komachielo Police FC momako thuolo mar ariyo points 9 tok Gor Mahia oketo Gor tesre bang' loyo klab mar Kakamega Homeboys gonde 2-1 e lap mar Mumias Complex odiochieng' manyoro. Polis pok owito tugo kata achiel e tuke 14 mokalo ka jaloyo margi Tito Okello bende nigi lek mar kawo okombe mar jaloyo higani kata odoko ni Benson Omala ni mbele ne gi gol achiel. Look how much passion, how much determination Murang'a Seal played with today when they really had nothing to play for other than pride, because they're not going to get relegated, they're not going to win the league, but they come full throttle, and we expect that every week. So, next week we play Shabana, who do have something to fight for. They're fighting for their lives to try and stay in the division, so we expect another really tough game, but it's what, another maybe 3 wins should probably be enough. Sisi yetu si hatupambani, tupambana na mtu. Sisi tulisema tushinde game zetu kwa sababu ukiangalia Gor Mahia tunaheshimu wako hapo juu na wanaenda pia. So sisi tunataka kuja pia hapo kama wakiteleza but lakini sisi yetu si title, tuko na Mozzart Cup tu, ndio akili yetu yote kwa hapo. Nafikiri hiyo ndio nafikiri tukichukua itakuwa shortcut ya Continental. Shabana nigi geno mar dong' e lig maduong' bang' loyo klab mar Sofapaka gol 1-0 e alap ma Machakos Stadium. Loch mar Shabana ketogi e thuolo mar 15 gi points 28. E alap mar Dandora, gol mar Clinton Miheso nokonyo klab mar FC Leopards loyo Bandari gol 1-0 ka Leopards omako thuolo mar 6 gi points 41 ka Bandari nitiere gi points 45. Gor Mahia biro rakore gi klab mar Shabana ngeso mabiro ka Police FC biro rwako City Stars e alap ma Police Sacco. Tusker momako thuolo mar 3 biro tugo gi klab mar Murang'a Seal kinde ma Nzoia biro gombo yudo loch margi kuom kinde malach kama gibiro rakore gi klab mar KCB. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Lakini what a save!